gi pod dhi mbele. E weche mamoko en ni nyithindo manyiri maromo 120 ma osebedo ka odak e kar jot mano ma Komotobo e sub county ma Kuria East bang' ringo nyange oduok e miechegi ma otelo ne yepo mag sikunde e kinde ma pod luoro nitiere ni thothgi kidek chuno kod nyange ka moko bende nyalo yudo midhiero e chopo lek mag gi mar somo. Jafambo marwa Juma miyo walerno. Bang' bede kar jot ma kojolo mar Komotobo Manatha Mission kuom kinde mar dweche 2, nyithindo manyiri mane ringo nyangego ma Kuria e giko mar higa mokalo ne owe thuolo mondo kodgi miechgi mondo giikre ne yepo mar sikunde. Nyithindo manyirigi ne omi kony mopogore opogore ma oting'o buge mag somo, taulgo mag rieko kod moko madhi siro somgi kod riwruogno ma Micontrap. Kata bed ni gidok e miechgi kuonde mane giringe nyange, luoro to pod thoth ni dek moko kuomgi pod chun kod nyange ka moko bende koro dek lek margi mar somo koro ni pi bang' jonyuol gi ramo ni ok duok gi sikul nikech ni giringo nyange. Wanapokuwa wamekimbia na kukataa ukekataji, wanapata shida katika upande wa kulipiwa school fees na mambo mengine mahitaji ya msingi katika maisha yao. So tunaomba kwamba iwapo tutapata nafasi ya shirika amba mtu ambaye anaweza akasimama na wasichana kama hao, wapo wengi ambao wamejitokeza kwamba wanatoka katika hali ngumu na pia wanahitaji msaada ili kwamba waweze kutimiza ndoto zao za masomo haswa. For the period, but actually they are going back to the same parents who wanted to circumcise them. So we are not sure whether some of them are going to end up being circumcised. That is not known because nobody follows up that. Very important to have a permanent government rescue center. Jatatinya riwruogno ma Micontrap County ma Migori Coletta Bwai wach nitiere moko kuom nyithindo mane oringo nyange ma osechopo irgi kawacho ni jonyuolgi odagi ni koro ok nyal siro somgi nikech nigiringo nyange. Mmoja ameweza kutupigia simu kama Micontrap, tukajaribu akafika hapa Komotobo na hata kikani hata kwao. Kwa hivyo tunakuwa na hizo challenges sababu akihitaji anahitaji kwenda shule, anahitaji kuhudumiwa, ana haki pia ya kuhudumiwa. Ningeweza kuomba kwamba serikali iweze kusimama na hawa watoto, tuweze kuwa hata na rescue camp, hata kama ni moja Kuria East, moja Kuria West. Inaweza saidia sana. Jokedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni gima duong' ma onego tim kod piny wacho en gero kuonde jot manyiri ma oringo nyange nyalo dakie kendo migi kony duto kod piny wacho nyaka chieng' gitiek sombgi. Pata watoto kutoka katika sehemu ya Ntimaru ambao katika koo zote za Kuria wao ndio wamefanya hiyo tohara ya wasichana watoto wa kiume. So kuna wasichana ambao wamekimbilia katika kambi hii. Tuna wasichana karibia 120. Lakini kama serikali, hata kama ni wabunge wangesema kwamba acha tuchukue hata CDF, tuweke hawa watoto mahali ambapo inaweza kuwa rescue. Na rescue sio kwamba ni hawa watoto peke yake kutoka kwa FGM. Kuna issue ya gender based. Hivyo tunaomba kwamba serikali iweze kusimama kama inaweza kutupea hizi rescue 2. Hata kama itakuwa moja, hata kama ni Migori County, lakini watu wanaweza safirisha watoto na waweze kufika mahali ambapo wako safe. Coordinator ma Micontrap kendo jakanyo ma Pan African Women Association e piny mar Norway Benta Dhiambo wani gisetemo dhiro piny wacho mar Kenya mondo koro ger kuonde jot ne nyithindo manyiri moringo nyange. Kata kamano mai koro pok otimore. We have been asking and also asking the government to come to rescue these girls with the permanent rescue center. It has not come to be there now. They've been using these temporal centers, which is not very good because after they are sent back home, they are not still safe. Adhiambo ni bedo kor kar jot ma nyithindo ma oringo nyange nyalo dakie nyaka chieng' tiek somo kende madhi bedo yo makare maneno nyithindo manyiri ma oringo nyange odhiyo kod somgi nyaka gitieko. The importance of government rescue center is a center where they can go and stay for longer periods and go through education and are done with the education with support for the government or with those who are willing to support them through education. So it's a center where there is no threats, there's no going back to the society and also facing the circumcision. So George Juma, Ramogi TV, Migori.